Wadoke lipot motenore kod IEBC. Doho mamalo ochiwo thuolo ne od bura mondo dadho jogo manowal ka commissioners mag IEBC. Kata kamano ok gibi chamo muma kendo nyingi ok bi ketie gazet ma piny owacho nyaka chieng' winji mang'adi bura e weche moko manochwal e doho mamulo welo margi. Bura ni biro winji gi aput ma igeno losi gi ogai mar doho Martha Koome mar winjo ywak mane gichwalo. Lidio Keyo nigi ler mathoth. En ng'eto makoro keto od bura thuolo mar chako chenro mar dayo dho jogo manyocha jatend piny Kenya William Ruto owalo kaka commissioners kod jakom duol matao yiere pacho ka IEBC. I will allow the vetting and approval process in the Parliament to proceed, but the court has a duty to determine the constitutionality of the issues raised in this petition on the selection and nomination process. The nomination process cannot be reversed on the basis of flawed nomination process because upon appointment, commissioners can only be removed on specific individual related grounds as opposed to the issues relating to their selection. Eng'eto mare kawuono, jang'ad bura Justice Lawrence Mugambi wacho ni od bura mamalo nyalo dhi mbele gi chenro mar dayo dho apisas go, kata kamano ok bi yie mondo mi ket nyinge gi gazet mar piny owacho kendo ok gibi chamo manyaka winj weche moko mantiere bura no. The petitioners have raised a number of constitutional questions concerning the selection process of the nominees. This includes 1. Whether the actions of the selection panel violated the laying down constitutional dictates under Article 10. The issues raised are substantial questions of law on matters that touches the sovereignty of the people. As we move to find that this petition satisfies the requirements of Article 165(4) of the Constitution. Mugambi wacho ni osechwalo boke moting'o ng'ur manochwal doho ne ogai mar doho Martha Koome mowinjore ochuoga put mabiro winjo ng'ur makamago ma owacho ni otegno kendo mulo ngima jo Kenya madoho ok nyalo wito kucha mayot. This file is hereby forwarded to the Chief Justice for empanelment of an even number of judges to hear and determine the petition pursuant to the provisions of Article 165(4) of the Constitution. Costs shall be in the course. Speaker mar od bura Moses Wetangula bende ogolo duonde kanyiso jo od bura mondo mi odhi mbele gi chenro mar dayo dho jogo manowal ne lew mag IEBC kowacho ni ponono ni ng'ata nigi ng'ur to onyalo chwalo ng'ur makamago e doho. So I direct the committee on JLAC to proceed without haste and vet the nominees for chairman and members of IEBC and bring the report to this House. Any aggrieved party, whether it's in the judiciary, in the executive, or general public, can then go to court and challenge something that we as Parliament will be thanked as official. This House will not stop doing their work. In fact, if the ruling don't come out today, we are planning to sit tomorrow so that we can vet and finish our business. Then you can go to court and do whatever you want to do. Apisas abiriyo manowal go tingo commissioners auchiel mag duol mar IEBC kanyakla kod Rastas edung ethekon ma owal kaka jakom duol no kagiduto koro gibiro chope od bura e chenro mar dayo dhoggi. Lydia Okeo, Ramogi TV. Koro Ramogi tokido lipot motenore kod IEBC obedo kwa kao yo moko kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth maikuni e chenro mar ang'ichwe.